Kauke weche Riwruog jolony ma joluo e kaunti ma Mombasa miluongo ni Luo Professionals koni giketo maino maneno nyithi luo ma jonyuolgi onge kod nyalo yudo somo ka achiel kod tiegruok mowinjore. Gikoni na giduto nyaka bed motegno korka weche mag ohala kendo giikre mar siro jowetegi maneno ni gidongore kaka oganda. George Aoko nigi ler kowuok Mombasa. Ne en romo mane okelo kanyakla jokanyono manie riwruog jolony ma joluo Mombasa midendo ni Luo Professionals mar twak ewi okange magisegoyo e jiwo weche mag somo, ohala kaachiel kod tiegruok mag tije mopogore. Kamati mochung'ne weche mag somo e riwruogno koni maino gimedo keto mar siro somb jopuonjre ma jonyuolgi kata wedegi onge kod nyalo. Last year ne you apply. From the report I've given, Jomano qualified no wamiyo support. Koro nikoyo makende, ni let us reach out ne joma needy, Luo community man needy in Mombasa. Kate I group ka, inyalo yudo kan samoro ng'ato ne nigi tich, to tich udhi opusore olal. Jo group ka be nyalo bedo needy. So kwa wuoyo kuom joma needy, it is not necessarily outside the group. No winjo som no ager college marwa mwatere jodalawa timiyogi discounting rate. To wan gi jowa manyalo sponsor wa in engineer, supplier, lands, name them. Koro kwa segero to wamiyogi discount. Hana paro ni mane partnership ma permanent. Kotel negi kod jakom Pius Okech, riwruogno mosebedo kachiwo kony mag somo e higa ka higa. Koni morgi en yawang' oganda onagi mondo migi yud thuolo mar donjo kata tiyo e sectors mopogore e pachoka. King'iyo kwecha ahinya, ti ibiro kelo achaya kuomi. Ok wadwar ne jowa samatin to ringo kumachielo ja. Nyathina omoko. Wambe wanyalo puonjo nyithindwa. There's no little money. Ngenji imiyo bursary as it was 5,000, but last year wanomiyo 10,000 bursary. And I hope this year, if we get good money, we might even do better. So, colleagues, be encouraged. Be there for Loop. Be there for the needy Luo children in Mombasa. Partnership. Bed manago siepni, manyalo luongi teach, mondi ti. Mani o siepni. Extend partnership, mok ni e Luo land kende. Kata ma oko, u partner kaluwore gi kaka intie profess. Riwruogno oting'o laktache, okinde, engineers, jopuonj, jofwambo, obila, funde mopogore kaachiel kod johala e kind jolony mamoko. Kidhi ka Somalia ma ji gore kocha, Mogadishu nika. Kendo giherore ma Kenya ka ogigore. To kidhi ka Chinese Square, mwando gi miyudo. To kidhi ka Wahindi gi India, ilongo ni Asia Community. Omiyo ka ng'ato ni hotel, to tende no te kata korach. Joluo dhi oninde. Gi demand the services. To kikucha hotel mar jadalau. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawuok Mombasa kama